Ke county Mabusia riwruog jopuonj KUPPET bade Mabusia seudul mandiko jopuonj TSC kuom rem chwalo jopuonj ngas mamalo mag tich kod medo gi lemo to kod rem kelo giko e thoth ng'ur mag jopuonj pachoka. Kotelne kod jagoro margi Mofat Okisai kod jakom Charles Muhwana giyango ni ok gimor kod kaka TSC osemako mayot wach medo jopuonj lemo kod chwalo gi ngas mamalo. Bende gikoyo duol mochung'ne penje pachoka nek mondo med kwan omenda michulo jopuonje manono penj mag KCSC magiwacho ni nok kaluwore kod tich magitiyo to kod uchumi ma pachoka moseidho. Gilero ni thoth jopuonje mawuok e gwenge mabocho rem bedo kod yuto tok tieko nono penj kaluwore ni omenda mathoth magingo gitiyo gi weche mag wuoth. We want to go on record as a branch ambayo sasa inakashifu in the strongest terms possible the career progression guidelines has turned to be career retrogression misguidelines. Manake walimu sasa watakuwa wana stagnate in one particular job group for a very prolonged period of time. And as a result of that, we want to join other forces, the like-minded unionists, in advocating for the reintroduction of the schemes of service. Kama viongozi kutoka Busia, we are also demanding for our quota. Hizi nafasi isiende sehemu moja pekee. Sisi ambayo tunaomba ni kwamba tukuwe na nyongeza kidogo kwa ile ya mwaka ule ulipita, na pia waangalie wakati fare imepanda, imekuwa about 4,000, almost 4 times the normal fare. So tunaomba ya kwamba NEC pia angalie maslahi ya watahini wetu